Gavana ma Kakamega Fernandez Baraza okwayo jood bura mawinjo ywak oganda ewi paro mar chik mageto medo moko kuom osuru mag ijuogo kuom jopiny mondo ne gigolo oko okenge manyalo medo ne oganda pek mar ngima. Baraza wacho ni kata bed ni piny owacho dwaro omenda mar timo dongruok, oganda sani ni kod pek mar ngima ma ok ginyal ting'o osuru mamoko. Gavana no bende ne omedo ni jood bura onego owinj pach oganda kendo owinj ywak magin godo ewi pek mar ngima ma gikaloe sani kapok gipodho pend chik mar choko osuru kata mar finance bill. Hiyo sauti mkisikia na mheshimiwa, sisi kama serikali ya counties we are not against paying taxes, kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. Na sisi kama wananchi we have an opportunity in this current public participation kutoa maoni, ili wabunge wetu wakienda kuangalia maneno akule National Assembly they have an opportunity ya kusema hapa itabidi lazima tufanye marekebisho kidogo. Familia moro egwenga mauyo madianye kar chung'od bura mararieda kaunti ma Siaya ywago ratiro banka wedegi ariyo ne obeti e bang ywaruok ewi wach lal mar omenda maromo shillings 10,000. Yangore ni achich ma en Samuel Arum nyocha obeto kod ojalo jago manyinge Jacob Ochieng Ongalo kod Walter Adienge kendo weyo ngimagi kama rach. Giwacho ni onge okang' ma obila osekawo kata obedo ni nyocha gisegoyo report ewi wach no. Kanoromo saa ariyo gi nus, saa ariyo tapoko wuodago koko koa kocha koywak ni yawa jogi nega, konyauru jogi nega. Tabe karingo kawuok e dalana kabiro ka tayudo kosegore piny, dhok lichinde osewuok ni oko te. Koro an be kabiro kaka chopo ka tachako mna ywak nikech nang'e nosetho. Anta neno ni joga gi ohinyore. Koro adwa ni mondo sirikal okonya nikech joga gi dhi tho te. Ok ane ka gidhi bet jok mangima. Wakwayo ni une nyithindo mantie kagi otong' ji ariyo kama nyathini wuon gi ok nyalo otong' bunde ma chindi wuok oko. Nyathi matong'o nyithindo matong'o jogi gi nyithi gwenga owadgi wuon gi bo chako tong'. Nyaka ne waluong jogi konwa mani keto kwe. Wani ketonwa kwe nyocha koneg ng'ato ka oneg nyathi wa dala ka. Dayo moro nyocha kwal pesa ne ka. Kose kwal pesa no kodi tong'o ji. An gi nyithindo adek madhi timo penj. Akwa sirikal ni mondo konya. Okonya nikech wuon parwa ok nyal. Shemeji yangu ok nyal. Gionge teko kata magichungo kata wuon parwa kata onge. Sirikal okonya ata bil kende. Ng'amo timo ne wuon parwa gik malich kama. Giteme manyo. Pod ok ang'eyo giteme manyo ng'amo timo na malich kama. Mano dala kabisa uyo maragigni nyakura mogojwang kendo ka polis onego beni timo nondro mapiyo mondo mi okonya jogo manikod lit manchalo kamano. Ka wadhi nyime oyudo ni kuyo okwako gwenga ma Bukondi e kar chung'od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega bang' ji ariyo ma hikgi gin 25 kod 27 tho e bur kunyamula maromo fut 100. Jogweng'no oyango ni ji ariyo go gin e kind ji 11 ma nyocha oimo e bur kunyamula jumbe ariyo mokalo. Jokunyamula koro kwayo piny owacho mondo konygi yudo masinde mag kunyo kaka achiel kuom yore mag geng'o masira ma kamago. Ringre ji ariyogo nyo otere kan kano ringre ma Kakamega.
kanye. Hawa vijana walikuwa wakichimba. Na wakati walikuwa wakichimba hiyo mawe iliporomoka. Wakati iliporomoka ikashika wale vijana wawili. Mmoja ndio alionekana lakini huyu mwingine hakuonekana. Ikamfunika kabisa. Jana wakajaribu wakatoa moja. Na yule mwingine hawangeweza kutoa kwa sababu alikuwa amefunikwa kabisa. So hadi nilicall 999 911 naitisha ambulance, hakuna mwenye alinisikiza, hakuna help ilikuja, naambiwa 2 minutes napiga tena, hakuna ambulance, hakuna help, hakuna serikali, hakuna nothing. Tulikaa tu hapo tumehang, tunatoa tu Paul, tunakuja tunamweka hapa, anaongea, analia, hakuna venye tunamsaidia, hatujui first aid, hatujui chochote. So mimi Kenya iliniuma sana, serikali hakuna kwenye ilikuja kutusaidia. Serikali ingilie katikati isaidie vijana kwa sababu kweli ni kwamba vijana kuna wasanii tuko na talent nyingi za kufanya, lakini serikali imetutelekeza. Inabidi tujitoe muhanga twende tutafute kwa sababu sisi ndio future ya kesho. Na kama hawatatusaidia na hata wakisema wanataka kufunga, biashara itakuwa imeisha. Walituambia watatuletea mashule ambayo itatufunza kazi. Hizo ambazo wanatuambia haziko. Na ukienda hata stakabadhi vyombo vya kutumia kwa shule hakuna. Sikund sekondar ma St. Paul Omanayo manie county Manyamira kwano lal bang masira mar mach manyo owango od nindo mar jopuonjre okinyi manyoro pok oyangore e gimadi nyokel masira no manyo ochakore e kar saa 10 mar kogwen kendo okelo lal ne jopuonjre ma ok tin ne 135. Director mar chenro mar somo e county Manyamira Zakari Mutwiri okoni onge jopuonjre manyo oyudo hinyruok. Jaod bura ma kono Patrick Osero okwayo mondo mi oru nonro mar yango gimanyo kelo masira no. From the preliminary investigations, we are ruling out any case of electric fault. So it must be any other causes within the school, and we will leave the teachers, the quality assurance to carry out the assessment and investigations to determine who exactly was the culprit or a group of students who may be acting to destabilize our learning institutions. Mine is to appeal to the investigative authorities to quickly and urgently institute investigations and come out with the results of these investigations. We had a similar incident in Kiabonyoru Girls. We are yet to know what the investigators found out there. Now, this is a second one. Omunayo is barely 3-4 kilometers from Kiabonyoru Girls. We have ruled out electrical fault. That one is totally ruled out. So we are detecting some kind of malice. Pogrok ewi paro ne oneno e gwenge ma Nakuru kama Uganda ne okwedo mager chenro mar medo moko kuom osuru ma ichoko ewi mwandu e pacho ka. Jotelo kaachiel kod oganda mane oyoro liel moro e gwenge mar Ongai ne oseyo piny owacho kuom chano kaka inyalo med yie osuru moko kuom oganda masani winjo matek. Jaod bura ma Ongai Paul Chebor ne ni kod pek elero gimomiyo piny owacho medo osuru ne jogo ma ondiki kaachiel kod mwandu kaka modhi nyamburko. Komishona machon mar IBC Thomas Letangule ne onyiso jaod bura mondo ochop ote ne jatend piny Kenya William Ruto ni jopiny ok nyal kao ting' mar medo osuru e kindeni. Jatend migawo mar riwruoge Saga Simon Chelugui jaod bura mar county ma Nakuru ne gin achiel kuom jogo mane ochopo. Ukimaliza ndio na ukikomboa ni 10,000 kwa mwezi. Hiyo position yetu yote wanapangana kusema oh imeongezwa sisi tafanya nini sasa nilikuwa nakuwa kuliko kuishi kwa mtu. Sio kweli? Sasa usije ukadanganywa na watu wengine kwamba hii ni makosa. Itakuwa ni wale watu ambao wa zamani mwingine anamwambia jamaa ati wewe twende tupige mabibi zetu. Mwingine anachukua nini? Anachukua ngozi, anaenda kupiga. Na wewe mwingine ule mwingine ambaye anadanganya yeye hawezi piga yake.
For us to assure our people of decent living, we must invest in housing. Lazima tujenge manyumba. We have 1,471 slums in Kenya, including here Nakuru, Bondeni na wengine. Ukienda Nairobi kuna slums nyingi sana. 6.5 million Kenyans are living in slums in Kenya. I've been Minister for Labor and Social Protection, and these are real numbers. Watu wanaishi kwa manyumba, haina dirisha, haina mlango, haina choo, haina maji, na watu wanaishi kwa njia mbaya sana. Magonjwa ndio haya. For us to address this problem, we must take the painful action. We must sacrifice. Ka wadhi nyime yudo ni moko kuom jotelo mawuok e dhoudi mag oganda ma jopith jamni oseoriruge ma oko mag piny owacho makedo ne ratiro mag oganda mar kwedo welo mar ogai mar Jamin Buche Nordin Haji kaka jata tije mar bad migao mar obila mang'weyo maling'ling kata NIS gichung' kod Haji kagilero ni ng'ur mitudego kaga wacho ni Haji osetayo tije kalore gi chik kata odoko ni seye ni owito oko buche ma mieno jodito mag serikal kagiloso kar chung' od bura ma ejara kinde yango boma ma Masalani kaka municipal jotelogo okone jood bura mawuok e alworano mondo okony e puodho Haji e lemo makamano. He's capable. All those who are opposing him are not doing that out of any goodwill. But again, we are supporting him and we know he is up to the task. And inshallah in Parliament we are going to ensure he passes through and gets to office inshallah. Wale watu wananenena na wanasema Nurdin ako na integrity above board. All those who are talking, you are daydreaming. Na sisi tunawaambia kama tumetoka Masalani, Nurdin anajua vile anafanya. He works and he's a performer. His integrity is above board. Wale wanaongea wanasema ati Nurdin atawezi poa kazi ya NSIS. Tunasema shetani ishindwe, si ndio? Shetani ishindwe. Nurdin ni kijana chupavu, ni kijana ambaye ako na uwezo ya experience. Ameanza kutoka intelligence officer to the director na mpaka alienda deputy director of public administration. Na saa hii kwa sababu rais wetu alikaa chini akaangalia nane anaweza hii kazi, na hii kazi alipatia Nurdin, na sisi tunasema asante. Wale wanaitwa Transparency International, wakati mlikuwa mnapatiana cheti, na sasa mtu mmoja anaitwa executive director anakaa chini anaandika tu karatasi. That is something is called personal vendetta. Ni kuna magonjwa kama hiyo madun tukapokodi hiyo somo tu aria dika Eric Odemo ka chunge kana mkagora Ramogi TV lera litakue uketore kama jonjore betoji obila uogo oko Ramogi TV apenjo ni obila wach mar beto ni be makoro timre egwenge mathoth be nitire chike marite ajwang mana jwang ja seme neno kae enosanguka woda asembo wachoni oneno kaen bombo lulu Ramogi TV ler wachni mos gi motimore uyoma bende neno kae kotudre kod wach mar medo suru nitire ng'at ma wachoni Benta Nyarogango mamisambi baraza wacho adieri jood bura onego ng'e ni piny tek ne jo Kenya kik gitem kalo meto mar usuru ma Ruto dwaro no piny oheo wa joado ni kuna magonjwa mwadhi yoyo kwa duogo to pod wan kod weche mathoth.
Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nya Ramogi ka wadhi nyime ka wakiloni bende weche motudore kod weche mag gigo ma nyidendi tiyo godo. Yudo ni moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag joma mine kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi piny owacho ong'ado osuru mijogo ne taulo mag ria kaka achiel kuom yore mag geto nengo ma nyiri duto nyalo chopie. Kotelegi kod Nancy Juma mar riwruok mar Siaya Young Women Alliance giywak ni taulo mag ria osebedo ka nengo gi tek kendo thoth nyithindo manyiri ok nyal nyiewogi ahinya to ma odak e gwenge ma yuto ji ni piny. Ne giloso e nyasi mane obagi mar dhialo ler mar ria e kaunti no. If there's a way they can be subsidized to a price that our girls can afford, even 30 bob, that one they can afford. But if the lowest is 80 shillings within this locality, I think that subsidy will help our girls. And also just having, if condoms are given for free, why not sanitary towels? They can also be given for free. They can be dispensed by our counties. Samanyako ni edala cha, we lose a lot kaka community. Koro wadwa kwayo the government ni mondo konywa gikelo nwa taulo mag ria school mondo nyithindo oyud kaka nyalo yudo nikech most of the community kumwadake ni oginyal yudo kata mana taulo mar achiel manyalo support nyako. Koro kaka government wadwa ni gikelnwa taulo mag ria go school. Tiyo ka achiel gi ligo kuma moko mwagwari wego kawuono mondo wa support nyithindo manyiri nikech wach mar neno malo kata dwe okonego bed wach mar wicho kuot. Wadwa ni wageng' mano kokalo kuom support kaka gik makonyogi kaka pads kod puonj makare mondo infections ma bende timogi ka ok giluwo yorno maber mondo wang'e kaka wanyalo tieko. Wan thuolo mar riwre gi ng'ata kata migawo moro amora man ready mondo wakony nyithiwa mondo lokruok obed e gweng'wa. Jotongo moko mag Gikuyu ojiwo lwedo e puonjo rawere lwenj kedo gi midhiero mag math mar kong'o e masawa mar piny Kenya. Jotongo go ne oloso e boma wa Thika e kaunti ma Kiambu kama ne gichake kampen mar kwedo kong'o ma ok opuodhi ma osebedo ka kelo midhiero ne oganda mag masawa mar piny Kenya. Gikoni gikore mar lorore e kaunti no ma Kiambu mar neno ni gipuonjo oganda ma kono e ber weyo kong'o ma ok opuodhi. Sisi kama wazee wa Kiama especially hii sub-county yangu ya Thika sub-county tumejitolea, tutafanya hiyo kazi hata kama hatuna mtu anatusukuma, tunajisukuma to make sure at least hata kama hatutarudisha yote 5% tutahesabu imetoka kwa wazee wa Kiama. Sisi ndio tunakaa na hao vijana kwa estate, tuko na hao kwa vijiji, tuko na hao, na sisi ndio tunaweza tu kuwashika kwa ukaribu kabla serikali mkono ya serikali yamfikia. Sisi tunajua mahali yako na tunaweza kumfikia, tunamchukua, tunamleta, tunamuongelesha, na vile vile sisi tu ndio tunaweza kufuatilia kwa hao wanaikunywa. Tunaweza kufuatilia, tuonyeshe mahali wameikunywa. Kama msemaji mmoja amesema, ukitaka kusimamisha mto usimamishe mahali unaanzia. Kuna club ziko karibu na kanisa, kuna club ziko zimeingia kwa estate. Nataka kuambia ikiwa mapema waanzie kujitoa, sababu niko jiani na nitahakikisha Gatuenyaga vijana wamekuwa bila pombe, wamama hawatahangaika, sababu
Wazee wanapokunywa pombe, kuna pombe ingine imetoa mpaka familia nyumbani na imefanya sasa hata kuzaa siku hizi inakuwa ni ngumu. Yemana jangolo marahuma maro wende mag reggae Rich Spice ne obago ne joera mag budho mar tipo ma nyewo tisi ni Good Vibes Festival e kar romo mar KCC e buore Nairobi. Ne en budho ma iye ochacho ma bende ne oyuore gi jolendo mag kambi mar Royal Media Services ma bende osiro limbe mar Rich Spice e pacho ka. Jolendo mag Radio Citizen QT kod Shataboy nyo tayo nyasino. Rich Spice nyo ogoyo wendege kaka Valley Johasfat at Ranared, The World is a Circle, kind mamoko. Sasa kuna watu wamekuja hapa, labda mtu angekuwa anafanya kitu mbaya mtaa. Lakini sasa tuko hapa leo. Kwa hivyo hizi events inafasi kuja mingi, ndio mayouth tukua tunakuja hapa kushow talent. Pia is about talent. Wale wasanii wanaimba hapa, kuna mali wametoka na mali wamefika. So ni jambo poa sana. Rich Spice is my favorite reggae artist because anakuimbia rhythm, anakuimbia love song, anakuimbia conscious music, anakuimbia gospel. Richie is all round. He can sing anything. Give him the mic, he sings everything and anything. We have represented, everyone has enjoyed. The rain came and we said it was a blessing. And we hope to do this again and again. And to every fan and every listener and follower of Radio Royal Media Services, we say thank you. Nemi tumara tari nyakwara mugajwang. Kendo jo Kisumu ba winjo ni kawuono nyalo bedo mondisre. Kata kamano wadhi mbele gi chenro mar Migago. Jopur mag oduma e gwenge mag Sagam sub county Manyatike ywango lal kaluwore kod le mag bungu ma oting'o ng'eche kaachiel kod ogwang' masani omonjo puothe gi kendo ketho oduma. Jopur go koro nigi luoro ni gidhi bedo kech ni mar lego koro orocho keyo gi. Jojuma nigi ler mathoth. Higa ma okalo thoth jopur mag oduma e wodno ma North Kadem to e gwego mag Sagama e sub-kono Manyatike ok noyudo keyo maber nikech midhiero mathoth kaka mano mar oro mabende koro kel kod lokruok mag kor lwasi. Winyo nitie kama iluongo ni kware, mago be golo ketowa gi rito ma ka ok irito maber to oduma ok ti. Ka chako gik ni koro oduma ogik kama koro idwa chame, wachako wayudo kendo ka ong'eche, chiewu, ogwenge bende bire iye kanya kondiegi. Aluore gi kademwa ka, maisha tek nikech chieng' rieny kopo ni koth ochwe kama mwaneno. To warito ni mondo mi obi okonywa. Kata ben ni thoth jopur ne odok dala kod lwetgi nono, chunygi ok ni otho kod pur. Ka higani ng'enygi ne omedo pur mondo gine ni gibedo kod chiemo moromo e kindeni, bende kod bech oduma koro dhi malo. Geno margi e higani en mar bedo kod keyo maber kaluwore kod koth ma osuche moromo e gwengego. Kata kamano geno gi koro dok piny kaluwore kod monj mag lego mag bungu ma oting'o ng'eche kaachiel kod ogwenge ma nyaka sani koro ketho odumbgi. Legi tiekowa e yor cham, e yor chamo jambwa mwapidho machalo rombe, diek kaachiel kod gwen gi mako. Chiemo gotieno ma ok inyal neno gi kidhi e puodho gokinyi tiyudo ka puodho odong' duk oduma oridhi oket piny. Giwacho ni thoth joketo mana geno gi duto e pur mar oduma ka bende gintiere kod luoro ni dek gibed kod pek e chulo kata omenano ma somo ne nyithindgi kok giyudo keyo maber. Nageno ni kanyalo yudo oduma, nyathi ka nyathi akitero nega oduma gundi 4 kuom nyathi ka nyathi nikech apuro eka 6. Kuono aneno ka nyathi kata achiel ok biromo nikech ong'ero sechamo te. Iga mokalo negi chendo to kanya kaka kosani. Sani to koro watgi luongo jowetegi nyaka ma uyoma gibirogo. Wang'eyo adieri ni e pinywa mar Kenya nitiere kech kabisa. Kendo kejni osebedo ka chamo ji. To ka koro jowa osepuro malich machal kama, to da ok ber ka koro le ma sirikal nigi teko kuom rito nyalo biro mondo keth cham jowa machalo kama. Jopur gi koro dwaro mondo koro duolno ma ochung' ne lego mag bungu koro kaw okang' mowinjore. To kwa dhi no dhi ritogi, giwinjo mucho ok gibi. To kwa dhi mier to gichamo gimigolego. Koro yudo ni le minyal riti kod KWS koro we kwaya tieko chamb jopiny. But what I can assure, hii area ni kubwa.
we want a communication with the elders and chief to give out information. Ywak aotende kod le mag bungu maketho cham ok en mana manoero ma igolo kod jopur e gwego mag saga makende to kata jopur mathoth mabende koro puro e alwora ma Nam Lolwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni weche mag tuke. Klab mar Bayern Munich